Ruoth wakwayo mondo roho mari maler olore kindwa ka mondo ireswa, mondo iyaw chunywa wawinj wachni, mondo imiwa teko gi roho mari maler, mondo iluokwa gi rembi, mondo itie dendwa, jok madwa chang ichang, jok madwa loch imigi loch, tigwedhwa te wakwayo magi gi nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Adwaro mna mondo waginene walalre wach Nyasaye, to wachako kar ka Nikodemas ka. Aparo nendo se somnu wach mar Nyasaye oae Yohana 3 kowacho wach Nikodemas manobiro kuom Yesu gotieno. Obiro kuom Yesu gotieno, biro penjo mare ne owacho kama. Dware mondo wasome kendo matin. Chieng' moro jafarisayo moro ma nyinge Nikodemo, mane jaduong' jo-Yahudi, nodhi ir Yesu gotieno, mowachone niya, Rabi, wang'eyo ni in japuonj moa ka Nyasaye, nikech onge ng'at manyalo timo honni mitimogi mak mana ka Nyasaye ni kode. To Yesu nodwoke niya, adier awachoni ni ka ok onyuoli ng'ato nyuol manyien, to ok onyal neno loch Nyasaye. Nikodemo nopenjo niya, to aparo ni ber mondo agonwa goya sigand Nikodemo ni. Nikodemo ne en jafarisayo. To bedo jafarisayo nomiyo obedo ng'at ma oluor. Niwach ne nitie punishment. Nitie gima ne itimoga ni jafarisayo manyisre nohero Yesu. Because nowachnigi ni Yesu, kik gidhi ir Yesu, kik giyie kuom Yesu. Ne otamgi. Emomiyo nobiro. Ing'eyo ni dhi ir ajuoga or dhi ka juoga ok en gima ber. Koro ine kanisa wani, to kanisa wani ber kabisa. Inyalo beta kanyo mteja nyaka chieng' manitho. Lakini gima timre en kama. Gima ne Yesu temo wacho ni Nikodemo, bedo ng'at jatend kanisa ok mi teko mar donje piny ruodh polo. Iwinjo? To bedo ni in ng'at ma itelo ni jok moko ok mi teko mar donjo kuon or neno gik ma Nyasaye timo. Lakini samo wari, kose wari, to roho malero donje chunyi. Timi teko moro, to tekono ema bro miyo mondo itim gik moko matimre e piny ruodh polo. Ruoth opak. In other words, saya ma jachien oting'o wiye e odi, ting'eyo gimonego itim. Lakini sama ionge teko mar roho, to giki iluora. Saduti go ni padri sim. To seche moki go ni padri sim to bende piny ochame kama entieno. Alo, iwinja? Koro gigo machando jo Kristo mang'eny. Gik machando jo Kristo ng'eny. Gik machandowa ng'eny kabisa. Ni jachien temo mondo kuod wiyi. Nyithindi ming'eyo ni nyithindo gi beyo, gik moko maginene, inyuologi maber, ipuonjogi maber, ichwadogi sama dware mondo chwadgi, tipuonjogi sama dware mondo puonjgi, gidonjo maber, lakini gik moko chako donjo kuomgi, gik moko mopogre. To gigo biro mondo kuod wiyi. In ng'at mowar, in ng'at madhi kanisa, in ng'at mating'o Bible, kata Bible mari en Bible maduong' gacha.
mar jok mowar, lakini giki ok dhi maber. Mano emomiyo Yesu ne wachone ni nyaka nyuoli gi pi gi roho. To sama roho donjo kuomi, ok ibi wen jachien nafas. Kama jachien dwa donjo mondo kuod wiyi ichung'. You can tell the devil enough is enough. Isekuodo wiya moromo. Adwa gonu story moro ka niwach gigi ne chanda. Abende ka ja Anglican manonyuole Anglican to wadake Anglican, gigi ne chanda. Yeko ne Second World War. Baba na ne Second World War. Odwa ne wan ji ochiko. Sani wadong ji ang'wen. Ji ochiko gi, baba wa notho 1976. Kotho 1976, wabet matin 2013, kapok 2013 ochopo, owadwa maduong' otho. En iluonge ni Blasto Masumbuko. Nying nomiye maduong' kabisa. To Blasto Masumbuko ni ne dhiga gore gi joka chief, nyithindo AP maka chief maboro kacha. Odhi gore kodgi niwach dende ile niwach ohero dhi boxing. Mano Blasto. To bang'e ochandre nying manomiye emanotieke. Ochandre by the time manotho ne gi mon 4. Okendo ding'wen to onge dak achiel kata achiel manobiro ike. Agoga story marwa niwach mano ema inyalo puonjrigo. Ruoth opach. Niwach inyalo miyi nying matieki. Nying matieki. Kaeto kamano ka Blasto osetho, kabet matin nyaminwa matin botho. Mano nyaminwa matin no kanotho Ben owadwa miluongo ni Charles. En iluonge ni Mtoka. Mtoka be notho. En notho Mombasa. Kabet matin to moro miluongo ni Chris mane en choir master ka. Obendo tho. Koro gigi te timre to wan jok matindo. In fact mane Charlie owadwa mane iluonge ni Charles Omondi walala kata gine motoka notho Mombasa. To en ema nokonyo mama because Blasto nolale Kongo. Chris be Kongo ne chando to onge kimano chung'e maber. Alo? Jogi te gigi timre kuomgi to wan waringo. Wan nowarwa 1986 ka. Kanisa ka. Koro gik matimre anarango gigi taneno apenja ni tang'o matimre odwa ka. Niwach sama baba notho aneno ka bi jibiro ywak to joluo awachni joluo niwach wan joluo wate. Inwang'o ka ng'ato tokni e san maber to san no kosechieme to ago. Gitene timre to anarengo chieng' mane Charlie otho to en ema ne en iwacho ni hope mar mama iluonge nade? En geno mar mama ni obro konyo odwa. To chieng' ne mane an go wadwa miluongo ni Philip wachalre wan rude. Wadhi ir mama sama obet kamoro oling' oparre to apenje ni wawachone ni mama kikideo. Wabro riti. Wabro konyi. To ne pok wanwang'o kata tich maber. Ema ne mama wachonwa ni un yugi manodong' e iya. Aseiko nyithinda atieko. Mano ema nowacho. Nowacho mano ni wach ne en kod lit. Akelo picha ni mondo ung'e gima timre. Sama Nikodema biro kuom Yesu nodwaro mondo Yesu onyise ni teko ni igolo kure. Hondi mitimo gi igolo kure. Koro sama ne mama wacho na mano, wa akanyo ka wapenjre ni ang'o matimre ka.
Lakini wagundua gimoro, an apenjra ga gik moko mang'eny. To gik mana penjra kaka padri, mano koro asechako bedo somea upadri. Koro sama achopo kama napenjra wechego, to gimoro timre, ta achako narango ni nitie seche moko ma udhi e liel dala. Idhi e liel, to ji obiro kanyo ni ji obiro yuagou. To e kind jok ma yuagou gi, tie jok moko biro yuagou, gibiro yiero the next patient. Be ung'eyo ga mago kose un mago gin superstition. So I realized ni liete magwa, there were people that were not very clean. Kaeto achako lemo, analemo niwach napenjra ga penjogi, ta tiyo tijena kenda. Okawach nowadwa, niwach owadwa, ne okokawo line makaoni. Koro sama nochopo kama koro owadwa otho, then owadwa morono miluongo ni Chris otho. Kaeto chi owadwa maduong' no be otho. Emana dhi e dala kapenjra ni ng'at mabiro ga dwaro mondo yikwa ka nyaka wadil kode. Ting'o ni Nyasaye ne puonja gik moko mag lweny. Ruoth opaki. Baba ne en soja, lakini agundua ni bedo jabunde onge tich. Mani igoja kuo, igo ng'ata, lakini sama jachien obiro mogo kome dalani, to ji chako tho achiel kachiel, ing'e ni kanyo kata bunde bikonyi. Omiyo aneno ni ber mondo ang'e wach Nyasaye maber. Adonje e ginene ni kiwachona ni Nyasaye nyalo konyi, Nyasaye nyalo miyi teko, Nyasaye nyalo miyi nyalo mal gori gi gik moko mopogre, eka chako lemo. To lemo mana lamo ni agundua ni nyakidonj ka moro maseche moko, idhi itweyo kata dwe achiel, kata itweyo ginene ndalo 40 kilemo. Lakini sami itweyo no, okitweyo ni anatweyo, koro okachim, okamadh pi, imodho pi. Ruoth opaki. Koro gik mane timregi achako lemo, to sama lemo gi, eka gundua ni hondni mane Nicodemus penjogi, hondnigo wabende wanyalo timo. Ruoth opaki. Niwach sama ne awinjo ni jaod owadwa maduong' manotho, mane mama wa owachonwa ni ne gima ne odong' e iya. Chris, owadwa ma iluongo ni Chris, ok en ma? Owadwa man iluongo ni Chris no, ne wawere kode kuom higni 11. Higni 11, nokuongo na higni 11. Mama ne osetweyo, noseng'eyo ni ok obi nyuol kendo. Eka wabiro, wan rude, kaeto nyaminwa mogik. Koro sama nowacho ni wan gima nodong' e iye, no min mano ni ne ok expect ni obro nyuol to kendo nyuol. Koro gima timre nachako penjra. Koro jaod owadwa miluongo ni Charles ni otho, wadhi ike. An nakuongo dala kanyo. To dala kanyo nakuongo kaselemo, aselemo ma Nyasaye onyisa ni kaw lo ilemni. Alo, kaw lo ilemni. Adwaro mondo awach ni mani wach jok moko kae bro chako neno ni an ajajuok. Gima timre, nalemo ni lo. Niwach muma wachona e Jeremiah 22 kare 29. Owacho ni piny en ang'o? Lo owuoyogo. Jeremiah ne wuoyo gi lo niwach ng'at miluongo ni Konaya nobedo jatelo. To Konaya mane bedo jatelo ni dako dhi ire kaka president ma Kenya ka. Inyalo wang' kode.
dakidhi chako yanyiri kode kati kuonge kati simango. Kitimo kamano ti disappear. Inuangi kware. Donge. Koro gima timre, Jeremiah nokao lo. Niwach lo ma wanyono ni, ma kila ng'ato nyono ni. Lobni en gima dawach nadi, a very mysterious thing. Niwach iwinjoga ni ng'ato kwanyo tiendi. Jok ma kwanyoga tiendi timoga nadi gi tiendi. Kae tinwang'o ka tiendi kuota. Rotho paki. Nyasaye omiwa lo mondo walemni. Emomiyo seche moko inwang'o kinyiewo puodho kamoro to puodho minyiewo no idhi chako dake to pok olemni. To lobno kujino kuongre kod lobno. Koro inwang'o kidonjo kanyo to itoka toka ng'at modhier. Giki kethre, tuoche donjo kuomi, gigo te. Koro gima timre nakao lo malemoni. Ma wacho ni lobno ni ng'at mabiro ga yiero ng'at mabiro tho next e dala waka. Konyono lobni, we gike okethre. To onge ng'at mabiro tho ma e odwa. Koro sama naselemo kamano, ta kuonge liel. Kapok ji duto biro, ta kiro lobno all over. Lobno na kiko gi chumbi. Hello? Mano juo kose. Malemo kamano. Jok mane dwa biro mane wang'eyo ni jogo ing'eyo ni jok moko nie dala ming'eyo ni ng'atni to nyaka ni jogo notemo biro molal. Moko to dhi onwang'o accident. Ma ok obiro. Lakini ne ok githo, mtoka ema nokethre. Koro gileo ma ok gibiro. Lakini gima timre, chakre chieng' no pok aneno tho moro. Wan June, July ne waromoga mondo watho. Ni wadhi romo e liel. June, July. Wadhi romo e liel. Koro gima timre en ma. Teko Nyasaye oyawo ni ji te. To mano ema ne Nikodema dwaro. Emo wachne ni nyaka nyuoli manyien. Nyuol manyien, nyaka nyuoli manyien. Kose nyuoli, tineno ni koro iwe jaricho mane in gocha, koro idonje ngima manyien. To ngima manyien ni koro inyalo neno gik Nyasaye kaka timre. Lakini kidwa donjo e piny ruodh polo, teko mar piny ruodh polo, kidwa donjo e iye, mondo ibed ka a citizen matimo gik moko kaka jo Nyasaye timo, to nyaka Roho Maler, rotho paki, nyaka Roho Maler pong'i. Niwach kuonde moko ma owuothe ok gin kuonde mabeyo. Jok moko ma waromogo ok gin jok mabeyo. Anaselemo ni ng'ato, minwang'o ni sama lemone, kara ng'ato nobiro moneno ni nyako ni biro doko jatelo i ofisi waka, obiro timo gike i ofisi, tiwe ni ka e kar tich.